kacha gi tiende kanyakla kadhi manyo sirkal. Tell me one day ming'eyo mane ODM owuok ochweyo gokinyi ni gin gidhi manyo sirkal. It is sirkal ema ogore kende gi kuno. Anyado ko penjo. Lingine sirkal ema MPs mag ODM. Wene. Kotelne gi usipne mamak nyamita. Otelne gi Polabur. MPs. MPs, I'm telling you. MPs, more than 7 MPs. Of the State House. ODM nigi MPs adi kigole 7. Kwano bila mani. En sirikal mochako wuoth gi tiende kacha modhi ODM. So, agimomi hata mowacho niya, ODM nyalo amua ni Azimio gidonge to gin kendgi to UDA mabiro donje i Azimio. Kaeto William Ruto kata ka chungi Azimio no to biro chungi Azimio no, but onge kuma ODM osewache kata mobedo piny gi Central Committee mowacho ni gin gidwa wuok kata giwuok gidhi kuma nade. And it was put very clear kata mana sani wawuoyo wach donje sirkal. ODM nowacho clearly kendo gibedo piny nyaka sani gi jatendgi makoro nyong. Giwacho ni wan ne sirkal okwawa professionals. To ne wamiyo sirkal professionals. ODM onge kama nondike boke mora gi UDA ni koro wane coalition kendo watiyo kanyakla. Omiyo ODM bro decide e samugik ni girwako ng'a e Azimio. Ma omiyo Honorable Kalonzo, a good leader. Eugene Wamalwa, a good leader. They have their rights. Ginyalo amua wuok e Azimio. But sama giwuok giloso coalition machielo no, ODM be okotwe lwete. Ebe Azimio ni onyalo donge kongirore to kao UDA okelo ka, okao Ford Kenya okelo ka, okao other parties okelo ka, to Azimio donga Azimio. Wach ni mogik Meshack Odede thuolo marwe marumo. Wach mogik en ni jowa onengo many tije gohala manyalo yudore e sirkal e sechegi. To wach moro na wacho ka ni sama ne ogwel Honorable John Mbadi nyang jadimo e sirkal to gwelo Pio Wandai to gi joma moko. Wach moro achiel ma pod walamo nyaka sani ni onengo ginyise the difference mondo joluo o feel wach miwacho ni wane sirkal ni kiko bed wuoyo gi dhok ni wane sirkal while adieri kata realities to en un kaka ne un. Gikel that difference mondo kiwacho niya ber bede sirkal to wabed gi evidence mar ber bede sirkal. Ok en mar dhok ma ji ariyo adek kose yudo gima gidwaro kagi kacha to giwacho ni sani koro ber bede sirkal. Nyang jadimo Opio Wandai winjo kojuka wacho ni nitie pogruok munyalo kelo. Keleuru mondo onere sani makagi 2027 to kik gur jalwe msalaba ni yande ne une sirkal while sechego gimwase benefit onge. Kopo ni jo Kenya jony gi sirkandni to kik jony kodwa ka gimwa benefit onge to ji jony kodwa. Okindo ojuka wach ni mogika wachiko. Asante sana Joyce. Wach na mogik yani oganda luo, the biggest seller, the biggest buyer and government. Nyaka wabed jok mobolore mondo ti government kuma Raila Odinga wewani. To awinjo kosiepna mawadwa miluongo ni Meshack Odede ni oluongo Teke Nyang Jadimo. Oteke Nyang Jadimo kod Opio Wandai. Jogo dhi tiyo ne joluo kabisa. To ok ngin minister ma joluo kende. En minister mar wa Kenya mzima. To mogik jothurwa wala munya sae tuwapururu. Kik wause sama thole. Nekech ka in MCA, in bunge, in governor, kata senator. Ibro penyi for the past 2 years siti mrejo penyango. Koro siasa mathole kuwa weyo, wabro dhe maber nikech tich emakelo chiemo tema loko ngema. Ero kama na inyo kindo juka.